ka Alex kelo kae gimiluongo kanyo ni peer pressure ema ponono miyo kata nyithindo ma yawuoyi moko kaachiel kod nyithindo ma nyiri moko loko kit kaka girwakore ka gidonjo e mbalariany kacha. Anyalo wacho ni mano tadieri nikech kidonjo e campus wabiro ga ka wan fresh, ibiro gi discipline miyago high school, but also ka wan e high school ing'eni ing'isowa ga ni som matek kichopo campus you'll have all the freedom midwaro, koro ibiro rwakori kaki ihero. Koro ing'eni ka waya high school already wan gi perception, wan gi a whole picture of kaka wabro rwakore campus, ing'eyo. Koro kichopo campus to en mana two way kaka Alex owacho, kiyudo osiepe mabeyo ibro conform to that, to kiyudo osiepe maricho be okay, rach be is relative, okay, because to me rwako skede machiekogo anyalo wacho ni rach, to kuom ng'at moro inaweza kuwa ni bera dong. Nikech oneno mana ni en smart, and then wafeel gani pod watindo, wan rowere donge. Koro watemo gani mondo warwakre kamae mondo ka wawuok out of campus, wabedo adults koro wadonje career life, kendo ka in lawyer iyudo ka there's a certain way monego irwakri, ka in daktari, ka in nurse irwako scrubs the whole day. Koro for us mawane campus iyudo ga ka wadwa ni warwakre kaka wahero nikech that is the only time mawan godo sani. Koro kok watime sani wabro time ka wadongo, emomiyo ineno ka mine madongo theko oko ka iyudo ka mama maduong' moro monyuoli orwako skat mang'ut, skat ma achwiti. Koro I feel like it's relative. Timatima gima mori. Ki feel ni in brand ni en kama, tim kamano. Nikech kata it really en mana kaka kong'o. Kong'isi ni kiki madh kong'o nikech orach. You'll know why itami ni kiki madh kong'o. To kong'isi mana ni wek madho kong'o and you are not given the reason moningo momiyo okoningi madh kong'o, it becomes, pointless. We winja ne Sharon bende paro ni kit rwakruok ma ji rwakore godo e mbalariany kacha en wanyalo wacho ni en koro ni i experiment gik mopogore opogore kalore ni ponono mana kaka ini